Seneta Masia Laktar Oburu Oginga okwero josiasa mondo were gi tim mar donje ng'anyo mamuol mar rowere mag Gen-Z ma josiasa moko tiyo godo e nyayo mbi margi mar siasa. Kolose skul primar Mabondo, Laktar Oburu owacho ni seche ma josiasa moko lieko ne siro rowere ok owinjo giket mbele ajenda mag. Omedo ni Gen-Z owinjo mi thuolo mar yango yo ma gibiro luwo maonge tudruok moro amora kod josiasa. Bende ne okwedo weche mag ndhicho kod obila tiyo gi teko mathoth kuom jopiny kowacho ni Kenya onego bed piny ma jopiny nyalo chwalo ywak maggi maonge luor moro amora. This country belongs to all of us as Kenyans. We don't want to destroy our country. Me, I support Gen-Z because I'm also Gen-Z. But I would like to advise that the political class does not seize the agenda of the Gen-Z for their own purpose. Let the Gen-Z put their agenda up, and then let us try our best to solve the issues which are being raised by our young people without killing them. We don't want our people to be killed, and me, I cannot support the loss of life. I also cannot support loss of property. But what we must support is democracy.